Piny owacho oketo omenda maromo bilion 5.8 mar yawo kambi rego mula pacho kaendi e kind dongruok mamoko kaka yorno mar bero sekta mar kunyo konyo chenro mag kunyo mula. Jatend migawo mar weche lupo kod kunyo mula Salim Mvurya ogolo chik mar neno ni olor kuonde kunyo mula mayudore e alwora mag sikunde kod ute thieth ma pacho ka. Omedo ni giyawo bad tesend obila mong'ere kaka Mining Police Unit mabiro konyo e kedo kod mibadhi kaachiel kod chenro mag kunyo mula mopuodhi. Bende okoni gin kod chenro mag kelo lokruok e sekta mar kunyo mula kokalo kuom tiego jokanyo mag riwruogego saga mar jokuny mula mondo giyud lony mowinjore. If you look at the way they are working now, they use crude weapons and they do mining in a very traditional way. So this training is part of the reforms to ensure we organize them, we recognize them, we register them, and then we can link them with the financial institutions and also train them and give them equipment. And then we'll now be embarking on licensing them. And the other reform is that we are now reining on illegal mining activities. We have now a special police unit that is working with the county security teams to make sure that we are able now to organize the sector. And even for the artisanal miners, we want to say that it is not allowed to mine near a hospital compound or near a school, and all the mining sites that are near public facilities, schools and hospitals, will be closed.